Wuok kilo ei Nyalenda B obago ng'anyo mamuol bang' apaya ma gisebedo ka gitiyo godo e yoregi mag wuoth odinnegi kuom jumbe 2 sani. Jodago ma bende lero kaka gisebedo kod dang'ni e yore mag wuodhegi wacho ni kata masiche apoya ma kopo nomonjogi e sani to geng'o nyalo bedo matek, kendo koro gikwayo sirikal mondo okonygi yudo apaya machielo ma ginyalo luwo kata mondo okonygi neno ni apayano oyawnegi kendo gidhi nyime kod tijegi mapile pile. Osekonyowa higni mang'eny. Sani kata wawuondre ni mach liel mwalo kanyo, jofaya kaka dang' bi machop kono onge. Koro wakwayo sirikal, wayiero MCA moro nodhi moduogo. MCA odhi modako Bambo, pok wanene nyaka nodhi. Tich mwatiyo mar bodaboda ni, wasetiye higni mang'eny to ndara ni makonyowaga nikech kata nyithindo ma dhi sikul yo Ring Road koni, ma e ndara mwaluwo kwakowo nyithindogo. Chiro moro ni mwalo ka ni Soko Mjinga. Ma e ndara mwaluwo kwadhi Soko Mjinga. Nolorega nyaka gi mwalo piny kocha bende to wasebedo kwahangaika e yorni. Jowa osebedo gi chandruok mang'eny kata kaka idwa luoro gi ng'ato, idwa luoro 5 ways, samoro idwa dhi nyaka e choo Katuoro, koro eka idhi town. Wan gi tich matek nikech mafuta bende osedhi malo. Abiro Nyalenda ka 207 kama e ndara mwatiyogo. Koro kuom sani wan kod chandruok, emomiyo wabiro ka mondo wakwa sirikal mondo omiwa ndara. Sani kata ka emergency owuok mwalo ka kata ni miyo moro mapek dwa konyre idwa law kode osiptal, onge kaka dichop kode. Sani wating'o siling 50, idwa ni 50 waluorgo nyaka wadhi 5 ways, wadhigo nyaka town. Ok nyalre to mafuta ni malo. To sirikal wuowu gi ng'ama odino kanyo mondo unyiew kata ka en nyiewo yo to unyiew kode mondo olok yo. Kamano. Waol gi luoro. Wayie ni wajodak ka lakini ok wabed ka mondo wathagre, wabiro manyo pesa mondo wayud winjo maber. To kok kamano to wadhi loko pachwa.